Wawere kod mago mag od yalo bura kata doho kendo koro wadonje weche mag omenda mimiyo jogo ma iluongo ni Hustler Fund. Oganda madwaro yudo omenda ma piny owacho chano golo kaka hola koro nyaka bed e riwruok kendo ginyis nyalo mar duoko hola kendo giikre mar chulo fai ka girem ma ok gichudo. Hustlers Fund ma piny owacho chano chuoyo kata chuogo ne agulu mar siling bilion 50 bende ibiro mana chiw kokalo kuom bengi kod riwruoge saga ma pacho ka kaluwore kod chenro ma osegol. Magi kaluwore kod weche mogol kod migawo mar omenda. Edwin Okoth kolonwa kuku mar holano kendo miyowa mathoth. Ka koro odong' chiegni jumbe 2 kende to jatend piny Kenya William Ruto biro yango agulu mar hola mar siling bilion 50 ma ong'ere kaka Hustlers Fund. Migawo mar omenda koro osegolo oko moko kuom chike mabiro tayo holano. Hustlers Fund bende koro yangore ni ok en omenda ma ibiro chiwo achiwa ne jogo madwaro. Nyaka gibed kod riwruok ma ondikore e yo makare, gibed ni gin kod ohala kata chenro mar chako ohala, kendo gibed kod nonro maler mar chulo gope. Chenro mar choko pach oganda e wi chikego mabiro tayo holano osegol oko ndalo 17 motelo ne chakruok mar holano tarik 1 dwe mar 12 higani. Ei chikego, piny owacho chano tiyo kod riwruoge saga kod bengi ma pacho ka e chiwo hola ne girube ka bende nyinyo ma ibiro juogi e wi holano to pok oyangore. Bengigo biro tiyo kod yore ma gin go e bandho jogo ma ok bi chulo hola e seche mowinjore, ka fwai mar siling milion 10 kata twech mar higni 5 bende rito jok mabiro tiyo marach kod omenda mag Hustlers Fund. Ka opogore kod paro ni omendano en mar jok ma yutogi ni piny kende. Ohelni maloso omenda ma ok tin ne siling milion 100 higa ka higa bende pod oyienegi kawo Hustlers Fund. Ranyisi ma kamano nochako neno e ndalo mogik mag kampen mar Ruto. Sio lazima ukuwe maskini ndio ukuwe hustler. Hustler is a different thing. Na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. So wametusaidia katika hiyo kufafanua ya kwamba huyu William Ruto sio mtu maskini, ako na mali na yeye ni hustler. Kumaanisha sio lazima uwe maskini ndio ukuwe hustler. Migawo mar omenda koro osegolo kwayo ne county commissioners duto mondo oyier jogo ma ibiro chok pachgi e wi chike mag Hustlers Fund, kama gwenge mag Kisumu kod Siaya biro golo pachgi chieng' tich ariyo tarik 15, ka Homa Bay gi Migori to biro twak e wi holano tarik 22 dweni. Ramogi TV ne owuoyo kod moko kuom jodak ma Kisumu e wi ikruok margi, geno kod paro ma gin go e wi Hustlers Fund. Kaka ker nosingo ne jo youth ni pesa ni eki bi kony godo jo youth, to kokony kode jo youth ne giwacho ni ok wabi duoke. Koro kaka wa joma ohandgi ni piny, ng'ama ja youth pod en ng'ama manyo ngima. To ko promise wa notimonwa gimoro to ok otimnwa, mano miyo chunywa ng'adore gi gima owachonwa. Nya winjo ka jo Kenya Kwanza go ochako tielonwa ni gini idhi miwa to idhi miwa to wachulo gimoro matin. An kaka dhano matiyo kaka timo farming, akwayo joma nitie ni kata gikele e yo moro ni nyaka wachul gimoro matin, to giyie mondo gimiwa pesa e yo maler. Watimo VSL to kwanyalo yude to onyalo boost wa nikech koro wadhi holo pesa moro maber minyalo wanyalo timo go ohala. Koro an bende akwayo akwaya ni kapo nono ni ginyalo kelonwa pesa ni e grubwa to wanyalo bedo maber kwaloko ohelni mag aswekra. Aswekra gin ohelni matindo tindo ma ji loko, en ema ong'eny karwa ka nikech ohelni madongo dongo to ok wanyal. To dagomb kwayo ni Hustler Fund ni kobedo launched mochiwe to bed mar ji te, obed accessible. Kik giket gik ma stringent ma ok bi konyo kendo ja hustler. Loan no wagombo mondo mi wayude kaka wan achiel kuom jo Kenya manyicho tero rais marwa. Koro gi sani waseikore moromo. Nitie gigo ma wan godo mwatimo, ohala matindo tindo ma mine timo. Koro wagombo ni mondo mi wayude gima nyalo golowa piny katerowa malo nikech ok wan gi pesa moromowa mwanyalo loko go ohala. Okang' mar tiyo kod bengi kaachiel kod riwruoge saga, keto kum mager ne jogo mabiro tiyo marach kod Hustlers Fund, kod temo kawo pach jopiny en yo mar geng'o lal ma oseneno e omenda mamoko ma piny owacho osebet ka chiwo kaka Uwezo Fund, ma sani ni kod lal mohingo siling bilion 4 ma jopiny odagi chulo. Edwin Okoth, Ramogi TV,